odiechieng' machielo mwabedo kod thuolo mondo mwagoye mbaka kotenore kod gigo mamulo ngimawa. Chenro en penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Kenda mor mokalo ni wendona daktari wanitiere studio odiechieng' ma kawuono. En daktari mabende osekawo thuolo mang'eny mar puonjowa gik mopogore opogore. Kawuono odwa ni wapuonjre weche mage. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano Ruth. Nyinga laktar Jerry Okello. Athieth hospital miluongo ni Medical Health Services manie Embakasi buore ka. To aja Kasipul Kabondo ringa Kojowach. Kawuono deber kwawuoye wach poto mar remo kata gi dho ngere wanyalo luonge ni blood clot. Yes. Poto mar remo kata blood clot. Moro kapok wadonje twak ahinya Dr. Jerry, wadwa ni mondo mi kuom nus dakika kata nyiriri matin, inyiso mana ni remo oting'o ang'o gang'o gang'o. Jong'eyo ga ni king'adori kata ka ng'ato nitiere kod masira to remo wuok. Remo en ang'o? Oting'o ang'o gang'o gang'o kae to koka wadonjo e poto mar remo. Remo nigi gik moko tieng' adek. Mokwongo wan gi gimiluongo ni red blood cells. Red blood cells gine magiting'o chiemo kata mana oxygen magiter kuonde mopogore opogore. To gin gi gimiluongo ni hemoglobin. Hemoglobin ni en emomiyo remo bedo makwar. To kako chwere en mani koro red blood cells ni en oting'o hemoglobin e wiye. To koro hemoglobin ni ema rakwar. Ema koro seche ma koro en kanyo ero ema omiyo remo bedo makwar. To wan gi gimiluongo ni platelets. Platelets ni gibe gin gik ma gichalo mana pi ma be gikonyo remo mondo ring maber ei leche. To gik mang'eny ma gitiyo manyiso ni seche ma gimiyo remo ringo maber cha be seche gimiyo nyaka remo be bedo gi gimiluongo ni clotting factor. Clotting factor ni mago gin seche ma ng'ato ohinyore to remo nyaka geng' nyaka konyore kende mondo kik ochwer oko. Koro manyiso ni kata platelets gi giringo seche ma ng'ato ohinyore, giringo kuonde mohinyore no to gigeng'o mondo kik remo wuog oko. Seche ma gigeng'o ni gitimo gino ka kopoto. Manyiso ni en okonyo mondo remo poti, mondo ka remo poto to koro geng'o kama ohinyore cha eka koro remo ok nyal timre nade, ok nyal wuok oko. Nitie white blood cells be. White blood cells gi gin gipogore. Ok onyal donjo matut kuomgi, lakini gikonyo mondo seche ma ng'ato nigi tuo moro kata bacterial infection, kute mopogore opogore kaka bacteria, wan gi viral infection, wan gi fungal infection, wanyalo bedo kata gi parasites. To seche ma iyudo tuo ni to white blood cells gi ema ringo ma kedo gi tuoche mopogore opogore mamiyo koro dhano nyalo chango kende. Koro mago gin kidienje mag gik moting'o remo. To koro kawuono ka wadwa wuoye wach poto mar remo, mokwongo poto mar remo en gima muhimu kabisa. En gima en okonyo seche ma ng'ato ohinyore ma koro remo dwa chwer. Poto mar remo ema iluongo ni blood clot. En emobiro to ogeng'o kuma ohinyore cha mondo kik remo ni timre nade wuog oko. Seche moko be kata ka nitie wach kata ni miyo ma nigi ich to okonyore. Mama mokonyore ni poto mar remo ni ema dhi to geng'o mondo kik mama ni gol remo mang'eny oko mamiyo nyalo maye ngimane. Koro poto mar remo ni en gima onego bed ni wang'iyo maler, to onego bed ni otimore mana seche ma ng'ato ohinyore kata seche ma ng'ato nigi shida kata kaka koro wach ni mama makonyore ni. Kata masira mar apaya. Kata masira mar apaya. Mano e gima konyo. Lakini iyudo ni wan gi chandruok mopogore opogore manyalo kelo poto mar remo ei dend ng'ato ma ng'ato ok ohinyore. Manyiso ni ei leche kacha remo poto e iye. To miyo koro remo ok nyal ringo kaka dwarore. Manyiso ni kawuono wadwa neno ni gin ang'o giri manyalo miyo
ng'ato bedo gi nyalo poto e del e leche. Ilere maber mokalo daktari, kendo gimomora ka ni kuongi pimonwa kidienje mag remo, red blood cells, white blood cells, kaachiel kod gik mopogore opogore maloso remo. Kae to koro inyisowa ber poto mar remo ma en ogeng'o mondo mi kik ng'ato wit remo mang'eny. Kuom ranyisi miyo makonyore kaka ipimonwa no, pono ni gini ne onge to ng'ato nyalo wito remo mochwe owit kata ngimane. Mak mana nitiere chandruok ni remo nyalo poto ka entiere leche. Daktari mulnwa ni ang'o manyalo miyo matimore makoro remo ringe leche kae to pote leche ka debe ni ang'o matimore ka? Wang'eyo ni nitie blood clotting factors kata gik mamiyo remo nyalo poto. To gin gik ma seche ma ng'ato hinyore cha to ikelo gi mang'eny. To kokel gi mang'eny to gin ema gimiyo remo poto mamiyo ng'ato ok lal remo mang'eny. Jomoko nitie jok manyalo yudo tuo maloso gik mamiyo remo potogi. Tuoche mang'eny manyalo miyo ng'ato yudo shida mar poto mar remo ei del. Nitie jok ma nigi family history kata mana anyuola mare, yudo ni genetically gibedo gi poto mar remo. Nitie jok ma yudo ni seche moko tiyo gi gik mopogore opogore machalo kaka ndawa, mago jok manyalo yudo shida mar poto mar remo ma wawacho ni risk factors. Nitie jok ma mine sana mine mamako ich madwa mondo konyre, yudo ni poto mar remo nyalo bedo mayot manyalo miyo ng'ato nyalo yudo poto mar remo. Seche moko be yudo ni nitie chandruok kaka ng'at mohinyore makoro nie osiptal, mabudhe osiptal gaming'a, nindo moro make to nindo wacho ni ng'ato obedo matuo to tuo ni omiye obedo osiptal ndalo mang'eny. Yudo ni ng'ani kapo ni ok en ng'at mawuotho sa ka sa, to gini nyalo miye timre nade oyudo tuoche mag poto mag remo. Mopogore gi mano, nitie jok ma nigi tuoche kata ok waluongi ni tuoche, lakini yudo ni gin gik ma nyalo miyo ng'ato yudo poto mar remo kaka obesity. Ka ng'ato nigi ratil mar del maduong' ahinya mang'eny, to yudo ni cholesterol manie dende be bedo mang'eny. To ka cholesterol bedo mang'eny e dende to nyalo miye obedo gi poto mar remo. King'iyo matuto gini en gima mako joma mine sana maloyo joma chuo, niwach joma mine nigi wach ni cholesterol kata mana ratil mar del bedo mang'eny kuom joma mine maloyo joma chuo. To mako ich be joma mine mako ich maloyo joma chuo ok mak ich. Koro joma mine ko mako ich to ich be waneno ni en gima nyalo miyo ng'ato budho gaming'a seche ma ng'ato konyore cha, mosekonyore cha, ndalo ma koro yueyo ni, especially jok ma obedo kata oyudo nyathi kata gi yor pala kata mana CS, yudo ni obudho ahinya e kitanda bang' kosetimre nade, kosekonyore. To seche mobudho e kitanda ni nyalo miyo otimre nade, oyudo kata mana poto mar remo. Adwa ni mondo mi wadog chien mana matin, ondik nyake mo madaktari ni parne giuru kata ging'eyo jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni, mine mapek kotenre kod kaka del lokore kod weche makamago, jogo mantiere kod ratil mamalo mar del ponono ni winji maber nikech chandruok mar cholesterol nyalo miyo remo nyalo poto ei leche. Kaito ni wacho kacha bende ni ng'eny kuom joma mine kipimo kod joma chuo. Kasi yudo ni wan gi jok matiyo gi kata madho ndawa, mano be nyalo miyo kata mana leche ka bedo motegno ahinya. To leche ka kotegno ahinya to nyalo miyo ng'ato bedo gi ratil nyalo bedo gi poto mar remo. Jok ma nie osiptal to oketgi kanyo manyiso ni ok giwuothi, joma nie ICU, nitie jok ma yudo ni kata mana tiende moro notur to miyo koro ok nyal wuotho, okete mana e otanda. Mago jok manyalo yudo poto mar remo, niwach ineno remo cha onego bed ni wuotho cha konyo mondo remo ringi, konyo kaka odhiro remo ei del. To seche ma koro kiwuoth cha kata ok itim orako moro amora to yot mondo iyud
poto mar remo. Daktari, ma bende nyalo bedo ne oganda duto te ma ok ni ochuno ni ng'ato bed nyaka ng'ato bed e osiptal, to thothne ok ichap ni ok iwuoth ahinya. Bende nyalo bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni. Inyalo yudo niwach wayudo ni nitie jok ma wach kata ni dereva mar long distance truck drivers yudo ni jogi bet sana kamoro achiel seche ma giriembo mtokane. To manyalo miyo giyudo poto mar remo niwach yudo ni poto mar remo ni ng'enyne ochako gi tielo. Koro seche mibet cha tidino ne kata mana leche moko ma onego beni miyo kalo remo kadhi malo, to seche mitimo kamano no nyalo miyo ibedo gi poto mar remo. Ibro nyiso kaka ng'ato onego bed ni timo mondo mi kik kata kapo nono ni tije ochuno mondo mi obed aming'a, kaka onyalo timo mondo mi kik obed kod chandruok nikech wach chandruok ni ya GTL. Ang'o miyo GTL, Dr. Jerry? Ing'eni seche ma adundo gwecho cha to tielo ema ni mabor ga adundo. Tiyudo ni seche ma adundo kochopo mwalo kucha seche duogo malo bedo matek. Koro nitie gik majiwe mamiyo nyalo timre nade odhiro remo kadok ei adundo. To tielo kucha nyaka ng'ato wuothi nitie gik ma kata muscles mag tielo go gine ma seche ma giwuotho cha to gidiyore to gibiro be remo kadhi malo. Awinjo ga kuwacho kaka dakteche ni akia ni en ler mane tielo ka machalo adundo mar ariyo. Adundo ni goye kae to kochopo tielo ka wantiere kod picha maber manyiso leche mopogore opogore daktari. Yes. Okang'e ni nyalo tiyo kod picha ni e pimonwa kata leronwa malong'o giminyiso wani. Iyudo ni wan gi veins gin leche madhiro remo kadok e adundo. Arteries gin makelo remo mondo remo no oting'o oxygen to oting'o madini mopogore opogore mamiyo koro ringruok gi tiyo. Koro adundo kogwe to dhiro remo ei leche ma koro arteries mamago kwaketo ka. Koro magi veins gin blue kama gine ma giduoko remo iyango e adundo. To duoko remo e adundo cha koro yudo ni remo koro nigi speed matin. Seche ma oyudo speed matin cha koro ineno muscles gi kata calves muscles gi gine ma seche ma gijincha to gitimo nade gigo remo gimedo remo dhi mbele. Mangiso ni en ebe ochalo mana adundo machielo madhiro remo iwie kanyo. Koro kuonde gi leche mag veins emiyudo ni clot nyalo yudore e yo mayot. Seche ma koro oduoko ibudho ma koro okiwuothi in ng'amo ninda hitanda kata wach ni tuo moro maki to yudo ni leche gi ema koro yudo clots go niwach koro remo cha ok nyal dhi mapiyo, to seche moko dhi mapiyo cha to gigudore kamoro achiel to miyo ng'ato nyalo bedo gi clots go. Kapok wadhi matut ahinya kamwadhi e Dr. Jerry bupimonwa kata ni ponono ni remo ni opoto kamoko onego bed nopote kata kopoto e leche kaka ipimonwa ni onyalo kelonwa chandruoge mage mopogore opogore. To kapok wadonjo kanyo daher mondo mi wawuoga ne twagni matin wadonje bathe komachielo cha ni poto mar remo. Bende wantiere kod cases mar remo ok poti mayot. Remo konego bed ni poto yo mayot e del kokiyudo hinyruok moro amora. To seche miyudo hinyruok kata gimoro ng'adi kata seche moko apaya moro to accident moro timore, remo onego bed ni poto mapiyo. To mane gima timore ni seche ma ing'ado kamoro kata mana lweti moro to kaming'ado no nitie gik maringo kanyo ero mamiyo remo no poto. Achiel kuom gi gin platelets mano wawacho mano achiel kuom gik mayudore e remo. To platelets kochopo kacha cha to gimakore gi gimiluongo ni fibrin to giloso gimoro machalo mar spider machalo net mageng'o mondo kik red blood cells kata cells marakwar mag remo kik wuog oko. Seche ma koro gigeng'o cha to kacha cha makore to gibedo mang'eny manyiso ni kanyo dhi poto. To seche mopoto no en ogeng'o remo mondo kik wuog oko. Kapo ni gini timore kokihinyori mane ma koro nyalo miyo ng'ato yudo poto mar remo kata ka ng'ato ok ohinyore. To ma nyalo kelo ne ng'ato chandruok maduong' sana. Gin chandruok mopogore opogore ma inyalo yudo ni seche moko mano nyalo dinore adina kamano chuth ma koro
remo ok nyal kalo kanyo to ka remo ok kal kanyo daktari mondo ka waduogo to wang'iyo chandruoge manyalo yudore ponono ni remo poto ei leche ma bende wayudo kata ni en chandruok ma ok onego bed ni timore. Daktari opimonwa gik mang'eny manyalo miyo remo poto e leche. In jagono mantiere kod ratil mamalo mar del, in ng'ama miyo mapek, in jatuo ma obudhe kitanda kuom ndalo mang'eny, ka ok ichapni, ok isudi, remo nyalo poto gi e leche mar tiendi. Tok mano kende, ponono ni tiyo gi gik moko kaka ndawa bende, ndawa miyo leche bedo mojing, koro ok nyal goyo remo maber ma remo nyalo poto. Kopoto e leche, chandruoge mage ma inyalo yudo. Yenwa wakaw yueyo kwaduogo e kidieny mar ariyo kanyo mwachako godo kod kapo nono ni ok othiedhe kata ok oyude seche makare, gimo nyalo timoni kaka dhano, kik isudi. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo first ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo poto mar remo. Remo onego beni poto mondo mi orit dendi. Nitiere kaka Nyasaye nochwe del ma kapo nono ni gimoro ng'adi kata yudo masira to remo kata obwongo nyiso dendi nitiere gimoro marach, ringi mondo mi ipot kanyo mondo mi kik iwit remo mang'eny. To pono nono poto kama ok owinjore kaka e leche mane daktari pimonwa wacha chandruoge mage ma ng'ato nyalo bedo godo. Kanye mane wantiere Dr. Jerry, kanye mwachak godo.
Erokamano Ruth. Koro iyudo ni remo kopoto manyiso ni ogeng'o remo ma malo mondo kal kata madhi malo mondo okal. Koro manyiso ni nitie kuonde mok nyal yudo remo. Achiel kuom kuonde mok yud remo ni kata kuonde ma gini dhi geng'o nyalo bedo kata mana adundo. Manyiso ni kogeng'o remo madhi adundo to adundo ok dhi yudo remo to adundo ok dhi tiyo tije kaka dwarore. Ma seche ma otimore to wanyalo yudo kata mana heart attack. Kama chielo ma remo nyalo dhi geng'o en leche madhi e obwongo. Seche mogeng'o arteries e obwongo, arteries gin leche matero remo manigi oxygen gi chiemo kata madini mopogore opogore e ringruok mopogore. Koro seche ma koro geng'o arteries to nyalo yudo stroke. Manyiso ni stroke ni en manyiso ni gik ma onego bed ni remo ting'o mamiyo kata chiemo ma remo ting'o koro ok donj e ang'owa e obwongo. To kapo ni en vein to wanyalo yudo gimiluongo ni CVT. Manyiso ni CVT ni en cerebral venous thrombosis. Manyiso ni thrombosis ne manyiso no geng'o ma leche mawuok e obwongo, remo mawuok e obwongo koro kal kadok e ang'owa, kadok e obo. Ma kotimore be en gima nyalo miyo ng'ato bedo gi chandruok mar bongo, to bongo ni koro ok bi tiyo e yo ma onego bed ni tiyo. Onyalo kata geng'o leche madhi e obo. Seche mogeng'o leche madhi e obo waluongo ni pulmonary thrombosis. Pulmonary thrombosis ni manyiso ni koro obo ni ebe ok oyud madini. Kokamano to madini mosewuok ma koro onego bed ni dok mondo ochak olosgi kendo koro ok wuogi niwach leche ka odin. To seche ma obo ok ti maber ni manyiso ni kata mana yweyo kana gamo muya bedo matek. Idhi bedo gi rem mopogore opogore dendi kalure gi kama otimre nade kama odino. Ka en gi tielo ei tielo to iyudo ni tielo no dhi bedo gi rem mang'eny kabisa to dhi kuot be. To seche mokuot cha odhi bedo en rem ma seche moko ok inyal kata wuotho. To be ma lure gi kiwango ma poto ni obedo. Niwach nitie poto mabedo matin to nitie mabedo mang'eny. Seche mong'eny cha onyalo dino leche go te. Manyiso ni seche modino leche the whole the size maduong' to koro onge remo makalo kata matin. Mano dhi miyo ng'ato bedo gi chandruok mang'eny maloyo kaponi otin. To chandruok ma matindo gi timo en ni koro nyalo miyo seche ma iwuotho cha to matin ni nyalo wuok kumo pote ni kata mane tielo to dhi malo. Seche modhi malo cha onyalo dhi e obwongo, onyalo dhi e obo kata onyalo dhi ang'owa e adundo. Seche modhi one of those organs to dhi kelo chandruok mang'eny manyiso ni ng'at ma nigi matin nigi risk mang'eny niwach seche mowuotho cha en gi risk mar dhiro remo mopoto ni malo to dhi to inyo achiel kuom gik ma wacho go. Ma apani jogi nitiere kod chandruok ponono ni opoto maduong' kata kopoto matin. Kech kopoto maduong' to wawuonde ni en remo moting'o madini kaachiel kod muya maler mwaluongo kata ni oxygen. Tiende ni kamodino no gi koma chielo cha ok dhi yudo gigi duto te to waduto te wang'eyo ni kama ok yud chiemo kod remo maber kanyo ang'ano chak tho. Kaeto matin bende wachonwa ni nyalo dhi madonj kata adundo kuonde moko winjore mondo mi remo pote. Adwa ni mondo mwadog chien e picha machielo mane wantiere godo kuonde ma remo nyalo pote kod ranyisi ma kapono ni remo poto kamoro to ibro winjo kata ibro neno kod chandruok ma bende ng'ato nyalo bedo godo. Wantiere kod picha mar adundo ma picha ni mana dwaro. Wantiere ka mana kaka ni pimo nwacha deep vein thrombosis ponono ni odinore gi korka tielo. Kati wantiere kod pulmonary embolism mano ponono ni odinore e obo. Kaito wantiere kod adundo kaponono ni odhi poto e adundo kaachiel kod obwongo ma ang' nokele ng'ato stroke ma kotimore e obwongo. Daktari, ka awadwa ni mondo wane ranyisi gi kobo poto e tielo deep vein thrombosis, ranyisi mage ma ng'ato bro neno kod gigo manyalo timore ne kata wadhi machielo kod ranyisi kod gigo manyalo timore. Kwachako gi tielo deep venous thrombosis manyiso ni
en ei deep vein. Deep vein en mano leche vein maduong' manie iye kabisa. To en emoting'o remo mang'eny. Seche mo odine cha, kata mana potono odine cha, to gima timore ni koro tielo ni te ok dhi yudo madini madwarore. To seche moko yudne koro ginene cells ka chako tho achiel kachiel. To seche ma gichako hinyore cha, to gima kaka gichako en ni gikuot. Koro tielo ni ibo yudo ka ochako kuot. Gi kama gino odinore godo no. Mar ariyo olit kabisa. Niwach seche ma koro ohinyore ma koro ok oyud madini cha, to cells go koro wawach ni gituo. To seche ma gituo cha, to ka indi te dhi bedo malit kabisa. To kimule, to odhi bedo be, iwinjo ka nitie liet moro, ma be odhi kelo. Niwach seche ma koro inflammation timore cha, liet moro nitie, mokuot no, liet moro be dhi bede iye. Kwa duogo e obo, to mano waluongo ni pulmonary embolism. Embolism en ni nitie gima ringo ei remo ma onyalo bedo kata mana gima opogore gi clot ni. Seche ma koro odonjo e obocha, to veins mag obo dhi dino, koro onge madini madhi donjo e obo. Achiel kuom gik ma dhi timore kaendi, yudo ni gamo muya dhi bedo matek. Ichalo ng'ama nigi pneumonia, seche migamo muya cha, to obocha yudo ka cells mag obo ok ti maber. To mano dhi miyo ibedo gi chandruok mang'eny mar gamo muya. Mar ariyo, idhi bedo gi pain. Kata mana rem e agogi kanyo, niwach iyudo ni seche go obo ok ti maber, rem cha dhi biro, niwach inflammation timore ka. To gik matimore inflammation mago te dhi kelo chandruok man godo. Kwa dok kata mana e brain, e obwongo, to wacho ni wanyalo bedo gi stroke, mano kapo ni artery gin leche matero remo e obwongo. Kapo ni odinore, to wanyalo bedo gi stroke. Manyiso ni obwongo ok yud madini madwarore, niwach remo koro ok chop kanyo. To seche mowuok ma koro dhi odino veins mag obwongo, to koro mano en gima opogore. Ok en stroke, niwach koro machacha ng'eno dhi odino, lakini gitenya ginyalo kelo kata mana stroke. Niwach seche modino cha, manyiso ni mabiro ka be ok nyal timre nade, ok nyal kalo. Koro mage gik ma wanyalo yudo. Seche ma ng'ato nigi ma, tuyudo ni kata mana wuoyo chako tame, obedo gi kaso seche moko kata mana en ng'ama nyalo wacho gimoro, to iwinjo ka owacho gima wach yuare to be ok winjre, ok iwinj no wachang'o, ok inyal ng'e no wachang'o. Manyiso ni kuonde ma remo pote bende biro kod ranyisi mopogore. Kaka wanene picha ni, ponono ni nitiere obwongo, wuoyo nyalo bedo matek, yudo kalenda wang'e nyalo lwar gi konchiel, mana kaka ipimonwa ka ponono ni entiere e adundo, bende wachonwa kacha ni rem kaachiel kod yueyo bedo matek. Manyiso ni kamodinore kata kamopote ema ang' nokel ranyisi mopogore. Dr. Jerry, pimnwa mana matin nono, seche ma remo opoto ga pota dichiel, koso ochako ga gi sel achiel kata rem achiel, kato gigamore. To seche ma opoto makoro ng'ato nyalo bedo kata kod stroke kata heart attack, ma nyalo kawo thuolo marom nade? Onyalo timore dakika matin, nyiriri, koso nyalo kawo kinde malach? No, ma gima timore, nitie tieng' ariyo, mantie, wanyalo wacho ni nitie micro manyiso niya, gin poto mag remo machako kuonde ma leche matindo kabisa, mwaluongo ni capillaries. Ma leche gi yudo ni matindo ka gidhi gimakore kamoro, to seche ma gimakore cha, gimedo bedo maduong'. Seche ma gimedo bedo maduong' to ginyalo wuok, gichak gidhi kama chielo. To koro ka gidhi gimoko kendo kama chielo, yudo ni gidhi nyalo geng'o kata mana yo. Ei leche, wan gi gimiluongo ni valves. Valves ni, seche ma remo dhi malo, kata wachi ni ei vein, odhi malo, to ok onego bed ni oduogo piny. To valve mi ema dino. Koro gigi nyalo dhi kata to dino valve cha. To seche ma gidino valve cha, koro remo, red blood cells ma koro biro cha, mabiro ka, koro dhi to yudo ka kasecha odinore. To ka giyudo ka kanyo odinore, manyiso ni ok ginyal dhi mbele. Koro gicha bedo kuot. Obedo maduong'. Niwach koro red blood cells ya odhi to moko kanyo ero, koro medo bedo maduong'. Seche mobedo maduong' cha, to koro kelo chandruok maduong' mang'eny.
Yena mondo mi wakaw yieyo kwa duogo to wakwayo mondo mi ang' wabed kod picha mar leche mag remo kachiel kod valve kaka daktari osebedo ka nyiso wani ochalo tap monego beni remo kalo konchiel to okni odhi kama to duogo kama onego beni odhi adhiya kako dhino to odhi to ka gigi odhi modinore to iyudo ni chandruok thoro bedo matek mokalo joma mine mapek kod poto mar remo kod moko mathoth ka waduogo omiyo kik idhi mabor kik isudi. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza *811*446#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Tema ne winja meher. Ano kanyal dak yonge ka. Hello. Rajan. Sandhya. Ini wachango. Ere kanyalo konyo timo tiji. Rana, bende wiber. Dongine wandi kari timri nade. Wuok iger. Ne manager. Dio. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. A dialogue is the way forward. Sirikal oluongo twak ewi chal mar Kenya kochakore wuok tich ka rawere ma pacho ka to medo kwedo okang' makamano. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels. Safar mar chuogo makare duol mar IEBC ochakore bang' jatend piny William Ruto puodho paro mar chik mar IEBC. David Chege mayande onegi e ng'anyo mag kwedo paro mar chik omenda oiki kawuono ka rawere to medo siemo sirikal ewi nek mar rowere. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en telo mogik ma bende wadhi yawni line ka ponono nitiere kod penjo mora ma diher penjo Dr. Jerry kotenore kod poto mar remo to ibed thuolo mondo mi ipenje kane pok wadhi e yweyo ne wakwayo mondo mi wayude picha manyiso leche kod valves ma bende kaponono ni remo dhi mopoto modino chandruok manyalo bede kato wadonje kidieny machielo neno ka wantere kod picha Dr. Jerry ka debedi ma gima ne wawuoye mai gima nawacho ni wan gi ler matero remo ei adundo makoro mato e tielo koro ineno ka ler ni seche motero remo gi koro red blood cells ma ringo to dhi malo to magi gin valve manawacho cha manyiso ni valve ni seche ma remo ni odhi
to seche ma adundo chung wacha adundo gwecho ochung to chako gwecho ochung to chako gwecho seche mochung cha to ma dinore ma lorore manyiso ni koro remo gi ok nyal timre nade ok nyal dok chien to ma indie ma valve ni neno ka koro ka tin to wanyalo yudo matindo tindo ma poto matindo ma remo mo poto matindo tindo biro to dhi to chunka seche ma gichunka to gidino ne red blood cells gi mondo kikal to seche moko be seche ma gidino moro maduong' kata red blood cells achiel maduong' kata ariyo nyalo biro to moko ka to seche ma gimoko ka ni koro dino ne modongi koro ok nyal timre nade ok nyal kalo koro kanyo dong' ka opoto mane gima wawacho seche ka to king'iyo ka Dr. Jerry Makema kaka maintiere na kawie simu moro ka kaito wadhi nyime. Hello, penj laktar. Daktari. Yes. A few months back, you were calling here, and I was from Nairobi. Machiegni. I was diagnosed with the DVT. DVT. But I was admitted for 2 weeks. Now I was put on anticoagulant. So, you watch a movie, many local and weight maranato, my BMI maratober, but it's much they are very active, Segara Giro, Kamal, Lakini, not a modaktari, what could be the cause? And then I'm 50 years of age. Lakini Mara, some are thinking, near traveling, I said, I travel every now and then for many years. Lakini what could be the cause? Ma DVT no. Netianda ukuot pain emomi ona bed admitted. Daktari. Erokamano kuom penjo no. Iyudo ni wacho kanyo ni no travel mang'eny. To long distance traveling e achiel kuom gik mwaneno ni nyalo miyo ng'ato bedo gi thuolo mang'eny mar yudo tuo ni. Ma yudo seche mibet cha inyalo bet kibet kamoro achiel mar seche mang'eny kabisa to remo cha koro ok timre nade kwa sana mag tielo ka koro seche matien wawacho ni seche miwuotho cha to tielo cha konyo remo mondo timre nade odhirre malo to kilinga linga kamoro achiel to kony manyiso ni seche ma ibet kamoro achiel cha ting'eni tiend kamibete no be idino ne remo moko mano nyalo mi bedo gi thuolo mang'eny mar yudo tuo ni makata mana shida ni nitie jomoko ma yudo ni kata mana family king'iyo anyuola to yudo ni nitie jok mano yudo tuo ni manyiso ni dendigi kata anyuola no nigi chandruok mar yudo tuo mar machalo kata chandruok machalo ma wawuoye ni mano is also another risk factor koro komedore gi mang'eny ma wacho no kotim be nyalo miyo ni ng'ato timo nade ng'ato yudo chandruok ni lakini kako en kako wuoyo kako wacho ni en no siko wuotho mang'eny kata en very active lakini en no travel mang'eny to traveling ni yudo ni seche moko iwuok Nairobi kanyaka chung next mar chungen Bumala kata Nakuru to kitime pile ng'ini ting'at matime dichiel to tinga matime pile ng'ani nigi thuolo mang'eny mar yudo chandruok machalo kama wabong'ia ne diagnosis ka ng'ato seneno ranyisi gi obiro iri kaka Dr. Jerry bro timo ni diagnosis nang'o to kapok achopo kanyo yiene mondo miaka simu machielo mana kiyiena kamano hello penj laktar ya iluongo ni Morris machiegni Morris ya ndi ma degni ariyo no mederemo dik mokalo no people no do get no so after that to be mogo chango mati chaka put okwawinji Morris maber ahinya okwawinji ting dundi malo matin awacho ni nyathima wacho ni lwetini bang' lwetini kosekuodo ne maketo sandi cha simb Morris ng'adore Morris akwayo ni ichakigo kendo mondo mi daktari oyudi e yo makare gima winjo ni nomed nyathini remo tok mano to kawinje maber anya kosi winje daktari ok awinje maber winje maber wang'e ni weche mag yiena mondo mi akaw sid Peter sawa Peter hello penj laktar hello machiegni Peter
An ga gi tuo mar adundo na konchiel side achiel okuot. An adugo yudo ka gikonyo koro no fwenyni konchiel okuot. Neno pima to ne kaonge blood clot. In gi blood clot? Aonge godo. To nitie yedhe mosemiya matiyogo for the last 2 years. To ok ane pogruok, seche moko tienda nyalo kuot moko anyalo rwako wuoche, seche moko to lal. Ere kaka anyalo yudo konyruok nikech seche moko othung'o kora moko ok anyal wuotho be sani ok anyal idho stairs. Yiena mondo mi akaw simb Lilian, ageno ni winjo mano maber. Lilian, halo, penj laktar. Awito Lilian. Atimo mos Lilian. Peter wacho ni en gi chandruok mar seche moko ogamo muya, ok onyal kata idho stairs. Tiende bende samoro kuot moko nyal kata rwako wuoche. Ariyo te, kosa achiel. Ok wayudo ka en magina ariyo kata achiel. Lakini kaka owacho no, anyalo paro ni onyalo bedo gi tuo mar adundo. Onego bed ni ong'i adundo mare mondo ong'e ni wach easy fatigability nyiso ni seche mi itimo gimoro matin monego bed ni itimo mapiyo tiyudo kiol kabisa kendo ok inyal gamo muya maber, mano nyalo miyi bedo nade. Mano en ranyisi achiel manyiso ni nyalo bedo gi tuo mar adundo. Tielo mafut be gin ranyisi mag ng'at manyalo bedo gi tuo mar adundo be. Koro gik moko ariyo monego bed ni ng'eyo, kaso pressure mare be onego bed ni ng'eyo ni to en gi pressure kata onge pressure. To ka en tuo mar adundo onego bed ni odhi e daktari kata mano osiptal mondo ong'i adundo ne maber kaka tiyo. Nitie gik minyalo tim mang'eny, nyalo tim echo. Ayudo Lilian, inyalo yiena kawo Lilian. Kamano. Lilian machiegni kendo penj laktar. Hello. Wawinji machiegni. Awuka na fara. Akija tumoja igari. Tombe dere mutu mara. Koro. Mara biro ni yude. Ok ang'eyo gima rach gi sim tere kaka ong'adore. Kata kamano daktari wadhi nyime. Koro Peter onego bed ni dhi osiptal mondo ong'iye maber. To ka wadok ei kata mana ranyisi no oseng'iyo, koro gik mwanyalo timo mondo kapo ni daktari jatuo obiro e osiptal ni koro history taking wachako gi kanyo. Seche ma wawuoye wach history taking ni wang'iyo ni to tuo ni seche ma tindi okuot cha, gima kuonga penji ni to be ihinyori ni gori piny kata ni gimoro tuomi. Kapo ni onge gimoro timi kata kama gimoro kayi, to mano wachako paro wach poto mar remo. Niwach iyudo ni ng'ato jatuo biro to nyisi ni gini ochaka kende. Mar ariyo iduogo ichako kawo history mar gik ma otimoga kaka jok ma dhi wuoth mang'eny. Nitie jok ma koro iyudo ni osebedo otanda ndalo mang'eny, joma tuo kata joma nie ICU, kata nitie jok ma iyudo notur tiendgi notur to oketgi e otanda koro ok ginyal wuotho. Nitie thieth moko ma iketi mana e otanda mondo mi oyua kata mana chokegi mondo obed nade, obed malong'o. Koro mago te nyalo, kwakawo history to nyalo miyowa hint kata nyisowa ni ng'ato nyalo bedo gi tuo kata mar poto mar remo. Mar ariyo nitie koro test, laboratory test moko mwanyalo timo. Mokwongo wanyalo luongo kata mana ja ultrasound mondo timne ultrasound. Ultrasound ni en ong'iyo kaka remo ringo ei leche kanyo, especially kama okuotno. En onyalo miyowa hint kata onyalo konyowa, onyalo neno kata remo mopoto no. Daktari kwa ni make makaka kar ultrasound kanyo akawe simb Joan. Joan, halo, penj laktar. Halo. Machiegni. Iluongo ni Joan. Machiegni. Nabedo diagnose gi tuo miluongo ni angina pectoris. So no ondikna yedhe moko monego bed natiyo godo. To kawuotho kamoidho kata stairs, to dho chunya rama kabisa. Gimoro ochalo kora to be ochalo dho chunya, to seche ma remno nitiere to lwetena biwe ni rem moro nitiere. Koro nonyisa ni kia ni arteries nitiere kuot moko e arteries. Koro inyalo konya nang'o? Ber kapo manigi ni tuo ma nyalo miyo ng'ato develop other complications. Manyiso ni ber ka obedo followed up gi
cardiologist. Odogir daktari ne? Mana madil gi weche adundo. Kik odhi ne koro odhi thieth ma gweng. Ber ka odhi osiptal mondo owach no dwaneno cardiologist. Cardiologist no ema koro nyalo kawo mano e okang' mamalo. Kaponi rem nitie to nitie yedhe ma ng'eni nosebed komiye mar rem magemo nyalo tiyo godo. Lakini ka ber chutho seche ma koro ijo ka rem biro kendo en gima adundo no kelo ne rem no manyiso ni gini seche ma bed ni medore to kata seche ma kelo complications mopogore. Koro ber ko dhi ir daktari mondo nene maber. Daktari wadwa ni wadhi nyime kod kama ne wantiere to kapod wasudo bende nitiere kaka inyalo thiedh chandruok mar poto mar remo. Ponono ni nitiere thieth thoro chalo nade daktari? Mokwongo luwre gi kamomako. Gi kamopote. Gi kamopote. Mar ariyo kendo luwre gi duong'ne potono. Kako duong' kata kako tin. Nitie moko ma inyalo wacho ni wanyalo mi mana yedhe moko ma waluongo ni blood thinners ma seche ma in godo cha to gimiyo gicha yuyore. Seche ma yuyore cha seche ma owuore cha to koro idong' adong'a maber. To nitie moko kosekuot ahinya ma koro nitie kelo chandruok mopogore opogore to nyaka inyalo timne kata mana inyalo dhi kata mana e surgery. Iyanyi magole oko eka kendo chak tim nade eka koro kanyo chak bedo maber. Gigi gin gik ma itimo mana kalure gi kamose affect gi complication mosekelo. Ponono ni oyang' ng'ato daktari mogol kama remo manopoto ni. Thuolo chal nade ni onyalo chako poto kendo nikech ka ponono ni ne en gima ringe remo thuolo ni malo mokalo ni pod onyalo timore nikech rembi to pod en rembi pod en anyuola ni. Ponono ni ne en mar cholesterol cha ang' ne itim nang'o mondo mi iduok thuolo ne mar duogo kendo chien. To ponono ni en lifestyle imadho ndawa kod weche makamago mamiyo leche ni bedo mojik koro remo nyalo poto mayot. Gini ang'o gini monego bed ni ng'ato timo mondo mi kik gima kama chak timre kendo? Waluongo ni prevention. Prevention ni koro gima itimo seche ma koro mi osetim ni surgery cha ma koro yanyi cha to bang' mano to nitie yedhe mimiyi ma koro idhi godo mbele mamiyo remo ni koro kik timre nade kik pot kendo e yo mayot, especially ndalo ma pod ituo no ma pod koko yanyi cha niwach seche ni be idhi budhe otanda to seche mibudhe otanda cha be nyalo miyi bedo gi thuolo mamalo. Jok mamadho ndawa wacho ni mondo we niwach mano be nyalo miyo ng'ato bedo gi poto mar remo to kaponi yudo ni ma en lifestyle to onego be ni timo nade iwe. Nitie gimiluongo ni obesity. Ratil mar del mamalo bedo mamalo ahinya. Mano be wangiso ji ni mondo timo rako. Kanyalo to diet be en gima ber. Ok inyal kita ni ring'o michamo seche te nyaki ne kaka inyalo chamo kata mana alode mopogore opogore, olembe mopogore opogore mondo miyo remo cha oringi yo makare. Nitiere gik moko mwatimo Dr. Jerry kapono ni ng'ato neno kata ni tiende okuot kaka nipimo ni samoro nyalo kuot gi e tielo kuot, tielo bedo maliet, samoro inena ka nitiere pogruok e tielo no. Thothne kaka oganda luo waero ga gik mirwayo, ni ka samoro ne tiendi kamoro kuot idwa ni mondo irwaye, kori moro winjo ka samoro lit idwa ni mondo mirwaye. Ponono ni no kuot to poto mare moni emokele tirwaye. Mano en chandruok maduong' sana niwach ji mang'eny kiaga ni gini nyalo kelo kata mana tho. Ruwecho mar kumokot moking'eyo. Moking'eyo. Omino kata kidhi osiptal tikungi penji ni to gimoro no tuome. Kaponi gimoro tuome to inyalo wacho ni kanyo no hinyore warwa. Lakini kaponi gimoro ko tuome seche mirwaye cha ng'eni okuot to moko kamoro to seche mirwaye cha tidhi gonye. To seche migonye cha koro dhi ringe dele modhi kama chielo. Seche modhi kama chielo ne onyalo dhi e ubongo, onyalo dhi adundo, to onyalo dhi obo. To kuonde gi ema kelo ga tho ng'enyne. Koro ng'eni seche mirwaye cha iweye to odhi omoko kama chielo, to seche momoko kama chielo cha to koro dhi kelo chandruok mopogore kama chielo. Mano en chandruok maduong' sana mimiyo wacho ni kaponi ing'e maber ni onge gimotimi to tindi ochako mana kuot. Ok ber kidhi kiteri e ruecho kata ok ber ka ng'ato mulo kanyo ero nyaka idhi osiptal mondo jo osiptal ong'e ni to chandruok ni to biro e yo mane mondo thiedhe e yo makare.
ilere maber mokalo nikech iwacho ni thieth nitiere. Samoro ng'ato tiyo omiye blood thinners kaka ni wacho cha. Otiyo kode, ng'ato nyalo tiyo kode ma ochako kel chandruok machielo koso kaka madaktari omino nitiere kaka odhi pime ma oromo makitie keto kori weri godo. Gintie kata mana junior aspirin ma yudo ni kiwango gi ni piny. Nwach idhi tiyo kodgi ndalo mang'eny, ok onego bed ni gikelo ni chandruok machielo kata mana waluongo ni side effects. Koro kiwango mar yedhegi yudo ni piny, nwach idhi tiyo kodgi ndalo mang'eny. Nitie moko ma imiyi mana mondo gicha oyure, ka gicha oseyure to iweye. Koro nitie ma inyalo dhi godo mbele to nitie ma ka gicha oserumo to koro iweyo. Aneno ka thuolo omaya wang'a Dr. Jerry adwoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo biro wago mbaka kotenore kod chandruok mar poto mar remo ei leche ka ng'ato kohinyore, ka ng'ato koyudo masira mar apaya. Ponono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi, twagni odhi nyime wagole e studio nikech waneno ka wantiere kod chandruok mar simu. Ng'ato nyalo yudi kanye kata namba mar simu kinyalo miyowa? Iyuda e wang' mbui e Facebook, luonga ni Jerry Okelo, to TikTok ba iyudora mano Dr. Jerry Okelo. Osiptal mantiere luongo ni Medical Health Services, kanyo be kidhi e mbui kanyo to imanyo tidhi yudo namba. Makoro okidwa miyowa namba, wabi e mbui. Biuru e mbui. Erokamano ahinya Dr. Jerry. Ne wang'iyo poto mar remo, wang'iyo kidienje mopogore opogore, jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kode kod chandruoge monyalo kelo. Poto mar remo en gima ok onego bed ni ng'ato bedo godo nikech onyalo ringo e obwongo, e chuny kata e adundo ma ang' nokel chandruoge mopogore opogore. Kineno kaka moro kuot to nokihinyori, gimoro nokokai, kik irwa, dhi e osiptal, pimi, timni nonro mondo mi omi thieth makare. Ne daktari marwa makawuono, erokamano mang'eny. Erokamano mang'eny. Ne jogo picha ma wantiere godo e studio ka, erokamano mathoth. Ne director na Lindsay, erokamano, kaachiel kod producer na Pape Chokoth, erokamano mang'eny. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar Penj Laktar, ageno ni puonjori 1, 2, 3. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani ka wacho ni ngima en mwandu.